Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wane kidieny maro mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka gi wendwa modhial men Eric Omolo men okil. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano ahinya Trevor. Mokwongo wach mar twak magalamoro wachore ka. Jatend piny nosewache ndalo moko kawuono koro wacha ayanga ni onego bed nochakore Monday nyaka Saturday juma mwadhiyeni. Wach mar twak ni en gima ber koso oyo in kaka inene? Ok ing'e ni chutho wuoyo to ok rach. Kata demokrasia madongo dongo ji wuoyo. Shida ka en ni iwuoyo kuom ajenda mane mokane ka chalo gima giwacho maber kawuono. Chutho wuoyo ka dhano wacho ni dwa wuoyo to onge shida. Kata wan wago mbaka kaendi an wageno nego mbaka idhi tero gik moko mbele. Lakini ka gidwa wuoyo kisiasa to ndalo auchiel mokwongo thin. Nikech mano chala gima iluongo ni academic conference. Itime mana mondo video kale piyo piyo. Itime mondo wachal ni otim gimoro. Onego chutho onego bed ni gikwongo gimanyo shida en ang'o momiyo dakteche nindo oko mar ofis minister mar thieth. Ang'o momiyo nyithindo kande dhi madonje bunge. Nyithindo mang'eny naneno gi chieng' wuon ne an town. Naneno dhano ma kind 500,000 gi 1,000,000. To gi nyithindo mathindo te. Ang'o miyo giwuok gitimo kamano? Ang'o miyo dhano reo nyaka nyoro nyocha nyicha abede mbui manyien mitiluongo ni X Spaces gi ende mantie Twitter ni. Anwang' ka dhano nitie dhano 83,000 saa 5 otieno. Dhano 83,000 pod wuoyo an giwacho gik motegno sana. An ok awuoyo aling' aling'a. Tinyo ka giwuoyo ane gisego chalo gimigo rally saa 5 otieno dhano nitie 83,000. Iwinjo. An gin dhano ma utegno sana ma jo Kenya maro Kenya te. Kura paro ni wuoyo to ok rach lakini wuoyo nego bed ni ing'i agenda chon nikech samoro nyalo wuoyo kaka neno king'iyo gig mbui gini to samoro nyalo wuoyo kaka ne gichako ne to ji wacho ni josiasa Ker gi Raila magi wacho ni bende jok mosebedo ka wuoyo pile pile. Nyaka ne sirikal donji josiasa moro dwa kawo momentum dwa kawo gigo mane wachako niendi gidwa loke gi siasa pile pile. Ma be kama koro wadonje nikech kawuono Raila nowuoyo kendo norwako wach mar twak magalamoro no. To rawere ok oyiego. Rawere wuoyo marach ng'enygi. To babe wanyalo kata kelo moko wawinjane ni rawere ne wacho nang'o kaendi mana batha kaendi wanyalo neno moko. Mtire miro miluongo ni Kenyan Vigilante. No wacho ni rawere josiasa osebedo ka dwaro gige giwuon. Josiasa chokore nikech wasethung'ogi. Ng'anyo marwa ok en mar Raila, ok en mar Ruto, ok en mar Gachagua kata Kalonzo. Bende ok en mar IEBC. En mar ngima mabiro. Ma ben gima ni kare in kinene nikech koro ng'eny ji penjo ni twak ma ok ochan ni mae gima wadhi wacho achiel ariyo adek mondo mimi kata imbe nonro kaka jatend piny Kenya ni ae twak wanchi wacho ni dhi miyo tije 100 imiyo tije 50 ok ochopo miyo kanyi gore piny. Twak ma ok ochan mar owere koro dwaro sani niendi ka ber onego time nang'o? Ok ing'e ni shida mar jotelo mar josiasa ma oriwo Ruto gi Jakom te en ni ging'iyo gi siasa mitimo gi parties mikawo ni serikal ni kone upinzani ni kone shida en kama watem kama waloka IEBC kechal kamago. Gima paro ni gi underestimate kabisa en ni Kenya jomosomo mathindo ng'eny kabisa. Aito technology biro kaendi ma samoro iwe ni dhaw kodgi ni gidwa donje party to jogo onge kata idea ma donje party. Samoro iwe ni dwa keto gini mag joluo kuche Kalenjin gima chal kamago ukabila to nyithindo gindi onge paro no ero iluongo nyithindo wedhe iluongo ni Gen Z onge paro no ero. Kura paro ni shida ma ka neno kaka giwuoyo aparo ni shida ma jotendo ma josiasa pod nigo en ni wane gima kisungu luongo ni political crisis. Ni wane crisis ma siasa shida makani en siasa. An kaka nene ka ng'ama somo gigi an nene ni shida mwantie ka en mar telo governance crisis. Oge nyithindo gi ng'ama dwa ber president nyithindo joma donjo ODM oge nyithindo gi wacho ni usebedo kutiyo wa uchiko gi ng'eny to kugol. Usebedo ka wacho no dhego mibadhe to kudonjo ofis to in gi suit mar 1,000,000.
in gi saa kaka ne Murkomen wacho, in gi saa mar 1,900. Iwacho ni dhi golo opportunities mek tije mang'eny, to ka barupe wuok to dhi mane kabinde mopogore opogore. Magi nyithindo giwacho. Nyithindo bende wacho ni uwacho ni Kenya nigi gowi mang'eny, to uketo ji chulo ushuru to usiko wuotha. Aparo ni gima kendo timore nyithindo gi bende Gen Z gi bende, aparo ni jowa anane gibiro ne millennial. Jowa mek millennial be ng'iyo. To pinje moko to timo titelo nade. Ere kaka piny machalo wawach Britain, telo machalo korgi wabunge gi prime minister gini donje telo nade, tiyo nade. Weekend mokalo ni mano jo Britain ogoyo kura, ne gigoyo tarik 14 dwe mar 7. Ba tarik 5 prime minister nosebedo, oseyiero cabinet, tich tiyore. Kawuono ma giyiero speaker ma wabungo chamo muma. Koro gineno ni pesa motigo mang'eny gi chalo ceremonies ni president donje telo, samoro gin ketho sa. Mokwongo iluongo ni too much ado over nothing. Iwinjo. Ato gineno ni bende pinje giendi be masik olowa pesa, mtiende pinje gi wewa. Koro ang'o momiyo jowa giendi, ng'ato donje telo, prado maduong', to jogi to king'iyo wabunge ma UK ne gidhi e bunge gi ginene, gi gach reru, gidhe public means gi chal kamago. Koro aparo nitie comparative context kaendi, ma chalo na gima pok telo masani, telo mane government gi mane upinzani pok owinjo. Aneno ka ok iwinje malong'o, to samoro ng'wejni nyalo yombogi. Iwinjo samoro nyithindo gi osekwalo negi ng'wech ma samoro nyalo bedo crisis ma telo moro owuog manyien. To mane mbaka mabe gigoyo, nikech aneno ka e mbui ka be nitiere kijana miluongo ni Cornelius Rono. Embo wacho ka endi maler ni twak e kind Raila gi Ruto ok en marwa. Josiasa dwaro mana pong'o igi giwegi. Wadagi mondo chikwa gi josiasa. Wan kaka rawere mag Gen Z kod millennials wadhi mako dhiang' gi tunge magiwacho ni atupangwingwi kendo ok be chalo negi. Ka koro oket rawere ni gionge gi telo moro kata mar siasa, ang' ne twagni ne bed nang'o? Nikech ing'eni koro ka onge kata ng'ama otelo negi ma gidang' gibed godo piny. Rowere bende wacho ni Ruto gi Raila bok wuonegi. Koro wuoyo bar twak moluongi no be ok gidwar. Koro gini dhi time nang'o? Trevor, gini ni diriyo. Mokwongo en history mar Jakom Raila Odinga. Ing'en ni ji mang'eny osenene ka ng'ama kantie crisis to stabilize Kenya. Kobiro to osemoso karibu presidents 4-5 mondo Kenya odhi mbele. Mano ne Kenya ma telo ne pod iluongo ni vertical, telo malo gima Raila wacho to waluwo. Iwinjo. Anda paro ni mane gima bendo temo ka otemo ni mondo gimenjo timore ma maandamano mang'eny ko dipoka bede mathin mondo jochak wuoyo. Kaka ng'ama jaduong' kendo ng'ama baba otimo maber koso wuoyo. Ok anyalo wacho timo maber ka otimo marach. Gima ng'eyo nobiro gi history no. And history no nyithindo gi osemako. Mose neno ni ababe siki timo gigi siki mosori siki kelo mondo jowuo nadi ko nyichi timo Kibaki wuoyo go ng'ano wuoyo go Kibaki no wuoyo go to mien nusu mukeka Uhuru bo wuoyo go kelo BBI ofel Ruto be chagi go nadi ko nyithindo ge mo ogo maandamano momiyo ne ochak gire ne kawuono ne giketo ibisa mana history ma nyithindo go wacho online manok pacha kaka nyithindo go wacho gigi online. Koro gineno ni wasewuotho gi jakom moromo e wach dialogue mano nego weyane wach ni ndi walos kendwa en kwa biro mako lwete mbele. Mane gima kitemo wacho. Mar ariyo en ni ok en adiere ni koko ma ginane maandamano ma nyithindo giendi ma Gen Z ni onge jatelo. Maandamano machal kama endi king'iye maber to kaka jotelo manyien wuoga. Iwinjo. Ineno gima timore Senegal. Bene president oketo dialogue kama mag nyithindo gotamre. Ma president wuok ng'at man higni 40 owuok e jela to bang' jumbe 2 en president man higni 44 lakini luongo ni Musa sijui ng'awa. Iwinjo. Gima temo timore en ni gima riwo kijende gi te jo Gen Z gi grube wa ma bende ok wahewo gi mabor kata gi joma bo achon aneno ka Miguna gi nitie igi Kivuta Kibwana neno kiyo mata gima riwo gin grievance. Grievance nyalo bedo ni sirikal kwala ahinya. Mane ichwang. Nyalo bedo ni ukabilo romowa. Iwinjo. Nyalo bedo ni samoro tich onge
iwinjo gik ang'eny nyalo bedo ni chiemo bende onge iwinjo chiemo gik madhi e ich gi ngene weche gi tek whatever it is grievous moriwo gi no ka giendelea ka nyaneno gitimo Jumapil cha an ngene ok inyal tamogi nikech koro gigi bodhi online odhi e mbui kitamoni no gidhuro pak giromo dhano 200,000 e internet koro grievance nyalo riwogi ma gibed gi jatend gibiro nwang'o jotelo nitiere obviously gibiro nwang'o ma nyalo append things awinjo ka giwacho gima pok awinjo ok ane ka josiasa osemako motegno awinjo ka giwacho ni shida ok en jotelo giendi shida en system iwinjo governance system kana wach mano gidhuluo nade nikech governance system ni en kati ket mana Trevor gi Eric Komolo ni Trevor president na deputy ni kata gima chal kamano to nikech system ni keto power kuom ng'at achiel to keto power kuom kabila gi numbers territory of numbers to gik ma Ruto timo miwacho Ruto timo gi wanyalo chako timo iwinjo koro system ni mag doho hole kiwinjo system mamiyo IBC ni jineno ka Nyasaye ni kimako ka commissioners meki tidhi bedo president ibro landi to ben gima nyalore kaka gitime ni dong France notimo yiero nyocha to selandi koro sani nyaka koro ang'o madang timre mondo giloke kaka gidwaro no chenro mar sirikal ang' ne giloke nade nikech sani be giwacho gimoro ni Ruto must go katiba to wacho ni bang' gini 5 to wadhi e yiero koro ma nyiso ni nyithindo gidwa ni watime yiero sani koso gidwaro nang'o yore mage ma ginyalo tiyogo mar loko chenro mag sirikal ong'eno wa jomo osomo sheria to kwanyal yie ne sirikal loka katugo wanyalo muna yie sirikal loko kaluwore ka katiba wacho nitie process minyalo logo sirikal ma president nyalo wego telo to president machielo donjo en kaka yiero e gimomiyo king'iye maber to nyaka waber gi IBC matiyo makigo kura ting'eni kuchino dhi tiyo and dhi kwan malong'o iwinjo ok inyal chiego kinyite wacha Ruto nyaka dhiyo nikech kodhi to ng'ama dhi donjo nyaka kaka shida en system to nyaka penj ndiko kodhi to ng'ama dhi donjo be dhi loko system kaka wadwaro to seche ma ng'ato pok odonjo na ng'oma dhi timore dire mago te ka wan gi thuolo mago debate malong'o mago te nitiere scenario minyalo president nyalo wuok to system to iketo interim government to moko donjo donge to kapano osechopo kanyo aparo ni ywak masadi kaka winje ando ka gomno chop kanyo kaka winje an kaka Eric Komolo en ni ker nyaka winji ywak mar jogi e weche governance ko wachi for example ni fertilizer no biro maricho mokel kuoyo to konego bed ng'ano poni etelo ngene mago early signs iwinjo kopuno se wachi ni jogi giendi ok ti to nego bed ni manyo jok matiyo chon iwinjo kopone wacho ni wabunge ok winjo wakonogi ni mera chik ni ok ber duoke ane piny mondo wawuo to konego bed ni wabunge umore to loko chik no ero kao yuj matino ok gin responsible leadership ananeno ni kanye ma wantie koponi oduoko gigo maber to onego bed ni waketo system kata IBC ni bedo IBC ma kodonjo to wang'eyo ni dhi tiyo malong'o to yiero 2027 ok bor malich iwinjo 2027 sirikal masani biro duoko timbegi kendgi iwinjo joma wacho ni Ruto must go ginyalo wacho be higa manyien 2026 2027 to ka nitiere mirima motegno ananeno ko ochako donjo to chik to dong tiyo kon gi koni okil nikech kata koro joma wacho ni koro riemb ji ni ng'ato timo marach riembe ng'ato kaka jatend migawo mar pur notere nyaka mo obedo gi komiti mo yud ni onge ketho mano ketho ma jo komiti ogo ombulu moyiene ni mondo dong kaka koro gibukore ni kata jatend migawo moro amora ni koro jatelo ng'iyo koni inawinjo ka ji ywagi ahinya koro riembi dhi dala jatelo achiel no pod nyalo dhi e doho ma wach ni an gima timo onge iriemba nikech ang'o ma doho be chak duoke koro madong koro chalo mana tugo moro mar Mary Gorawa kiko gik moko ikiko employment law chik mar ndiko ma ng'at mondike kaka in kaka ondiki kanye ndi nyaka mi fair hearing gima chal kamano to gi political appointments gin ng'ama ne ji oyiero Kenya kan president mochamo men Ruto nochiko gik moko achiel 2 3 4 iwinjo gigi mochek mondo gigo timre ondiko ji 2 3 4 e ministers go mondo o deliver nochiko ni bech chiemo dok piny iwinjo
ochiko nobiro miyo ji mbolea gi chal kamano. Koro sama ng'at mi omi political role, minister gin political, inyalo riemb kata sani, to ogitimo, ji wacho ni ogitimo, an pok awacho ni ogitimo, ji wacho ni ogitimo. To jogi te be neno ka gichopo milion 1 gidhi ng'anyo e chuny boma. Irito ang'o kendo? Kaber to nego wacho ni chiel. Irito ang'o kendo? Nikech kirito to gigi biro choponi, e gima miyo choponi koruto masgo, nikech mokwongo ne gidwa ne joge mo owuogi, iwinjo. Ok awach ni jog richo te. In fact, aparo ni ng'enygi samoro tiya malong'o. Lakini kama koro chopeni endi sirikal ilokoga. Gima timore nikech loko president tek, and tomorrow is not a good idea loko president. Iloko government, iwinjo. Kaka France, ineno ka Macron oluongo prime minister na atalni, oweyo to koro ni bedane matin ka boda manyo ng'at machielo. Iloko jok maran day to day affairs mek sirikal. And ok ane ka Gen Z gi dhi ling ka ok gidwaro remo ka ok odwa dhano moko 2 3 nyiendo golo moloko. To gima dwaro ni jogo ng'e maber ni gini ok en political crisis, gini en crisis mar telo, governance. And jok ma paro en ni jok ma ginane ma tiyo gi endi ma mantie telo sani ok tim gima gidwaro. Moko kuom gi yiego Trevor dier ber onge yo ma ng'ato nyalo dhigo weekend ka weekend ogolo milion 1 2 3 to wala mogo malich mogolo pesa no be onge iwinjo. To mano donge kaka chenro mar siasa osebedo e pinywa ka endi ndalo gi duto. Ma be ok dang' waket ni jotelo kende miseyo. In isetemo wach ni ka nitiere ground ji ne koni na. But aluguona sekoni privately ni gima na aneno. Ang'eyo ni kupoendelea kamano to pinywa kuma dhiye onge. Nina nako. Tabia makaka kuna nene burbala. Tabia makaka kumise kwa leo ngata kuneni miyagi to kumi kwa leo ngiti kawaida. Iwinjo. Kuro jogi endi obviously moko nigi CDF, moko be minister machalo gin ginyalo golo mang'eny. Iwinjo. To nyithindo ge wacho ni mwaul pesa migolo diok lock piny. Mana pere gima gwacho ga. And nitie pinje mang'eny modhier machalo ina ma ji okwaye pesa modhier malowa to dwaro ni ka giwacho ni ka giteri e telo to nyaka tim gima ne giwacho ne dhi timo negi. Anapa ni manage kaka nitiere joma wuoyo mang'eny ka nitiere machielo ka endi beluo ni the government critic wakela ne gima owacho mondo ne yor mbui ka endi owacho ni ne wanyiso Raila mondo yue kendo wenwa ng'anyo watim wan ok wadwa twak gi Ruto. Twak pok notiyo e pacho ka endi nyaka nene. Be nitiere adieri kanyo ni twak gi ok notiyo nyaka ne chakre. Gino waseneno Ndung'u report, Naduko report nitiere kae, gigo te nitie BBI, twak gi be tiyo koso ok ti? King'iye historically nitie twak mosetiyo. Machalo handshake mane jakom obedogo gi Kibaki omiyo wan katiba mamiyo koro ji nyalo andamana malich ni ji nyalo ng'anyo gik mang'eny devolution gi nitiere. Governance architecture marwa ber kata ka ku nitiere ber maloyo ng'eny pinje Afrika. To nitiere twage mang'eny pok tiyo. Achiel kuom gi en ma watamre kaka jolo society mar gop sirikal ni. Wang'eyo ni kata gikel mar report malich manade. To gima dhi tim malong'o gowi nyaka chul to kichule be nyaka itine ji koro nyaka ikmany balance. Iwinjo nikech nyithindo nyaka dhi sikul, dhano nyaka thiedhi, iwinjo. Kuonde ma kech nitiere nyaka miji fertilizer mondo opur donge. Koro sirikal be nyaka chul ji. Koro kata gigol mar report mar pages 1000 ting'e maber ni gowi ang'eyo. Iwinjo auditor boss wacho gi pile en nyaka balance. Nitiere moko machalo mek Ndung'u mi wacho gi endi ma reforms e land sector ma bende kawo muda sana nikech interest ng'eny. Chutho ji neno ni ogiti. Iwinjo. Koro adiere ni twak ma jakom olando gi Ruto kawuono to ok bitiyo. Nikech obiro e system opogore. Jomomiyo gichako wach twak ni ng'eny mokwongo maandamano mane higa mokalo, ng'anyo mane higa mokalo chande machane mar jo Azimio manokelo Naduko. Mano ne gin agenda ne margi. Sani agenda ok margi. In fact, aparo ni ng'eny go buok. Gitemo gima kituglu temo catch up. Gitemo chopo kuma nyithindo tiere jo Gen Z endi. Nyithindo go ringo matek gichopo. Koro twak ni tok dhi chopo. Nikech jomo miyo iluongo twak mokwongo wacho ni ok dhi. Gisedagi ni ok dhi.
iwacho ni dhano bi 50-100 idhi godo gi kanye, gibiro wacho ni mago jogi. Iwinjo. And aparo ni kawuono kata kiny gibiro keto rally online X gini kandi iwinjo. Gibiro wacho pachgi mang'eny. Aneno ka kata jo Azimio osepogore, aneno ka Eugene Wamalwa be mantiere e mbui wa kasa ni Eugene Wamalwa mokwongo osacho ni ok obi donje gino ngang'. Yes. Ma e gimondiko. Eugene osetamore. Madong koro kelo lweny ka koro gin giwegi ok giwinjre. Kiny ibiro neno kiny joma chalo babu gi ok ane ka biro donjo ka joma tindo ma samoro pod nigi thuolo. Neno gavana na Gladys Kadachande to ka nene picha machuo goyo data 16 orso ka kia gimomiyo mano romo kodi ni itgi ndikro opogore. Koro twagni to ok dhi tiyo. To kata kotiyo to bro kata ko dhi mbele to ng'ama neno kodhi ketho ahinya Jakom. Jakom ema dhi hinyore ka. Nikech Gen Z ne oke kode gi wach. Ne gisekoyo ni Jakom isewuotha andamana iwinjo beda ne kando. Iwinjo matin ne ginyalo mose mbele. Iwinjo ka gisetiyo gik magidwaro nikech nyaka many ng'at ma ginyalo miyo lwedo mag nyater mbele. To kodonje sani to dhi bedo part mar shida. Koro dhi dongi wich liech koso koro dhi chalo ka gima makosa te mag sirikal bidhi chaki yie wiye kaka no yie moko ka. Ok ing'eni ka gidhi ni to ibiro wach ni en achiel kuom gi. Ineno ka jok moko osewacho ni Ruto no oseromo gi Ruto nikech chal kamago. An owuon na kwer ka endi wach BBI. Ni BBI to ber to nitiere gik mumedo ka ma ka ok utag to gigi de romo kudu mbele. Ubro dong gi wich lech kaka iwacho no ero. Ne ok giwinjo. Iwacho ni ka babu riwore go Uhuru to nyama yombo onge. Ineno ka BBI kuma dhi onge. Aneno ka baba modong gi shida mar last term, political baggage mar last term mar Uhuru. Sani jogi wacho, gimomiyo giwacho akia, giwacho ni Ruto must go. Dong Ruto nyaka dhiyo. Donge. Gineno ka kipkatilia kaka giwuoye mbui. Gineno ka biro mar Jakom mondo wach ni Jakom molande malich nyaka wach ni ji chako romo studio ka 15 gineno ni chalo gima Jakom odonjo ir Ruto kapok winjo shida ni ne nango nikech Jakom wuono bincho pako gi ndalo moko kane gichako ng'anyo kaka mor kaka gikao mantle kuome iwinjo. Koro obviously the logic en gibro wacho ni to Jakom chako wewa kendo ma BBI kendo koso ma nusu kate giwe chal kamano and logically ka kochopo kama ochope ng'iende to gibro mana we to gini dhi baro nyaka opposition mane piny kae nikech Martha Karua be waneno kondiko maber ni maendi en otegu ma ok obi donje. Koro Eugene Wamalwa osewuoyo, Martha Karua osewuoyo, Kioni bende osewuoyo kata be mokwero wachno. To koro nyiso ni piny be giwuoyo kodwa kata sani gona sima piny be giwuoyo kodwa giwacho nang'o gimor gite ma koro Gen Z ni nyalo ketho nyaka opposition koso Gen Z ni koro e opposition. Ananeno ni mana kaka koni anene king'iyo global movement kaka telo manyien wuoga en samoro telo masani ng'eny gikawo gik moko ni normal, gikawo gik moko ni kaka ging'iyo kaka gitiyo pile. Koro king'iyo kaka gitiyo pile to samoro jok ma thindo gindi ka wuok kata joma nyien ka wuok to kawo ma gimoro achiel to gimoro achiel ema giringo go. Ruto ne nitiere sirikand Uhuru higni 10 to gima nowuok go ni en dynasty ni jok moko aka kingi to jok moko en gi hustlers joma kawaida ma kude mochan class war, pure class war to wuok go to kwalo go ng'wech ineno kuma chope doga. Maendi nyithindo gi wacho ni uchiko wa pile ukutiwa maber. We ulando no mwandu, we utero ginene, we utimo gik moko no kik utim. We bedo gi chope kanisa to sikuwa to kelo mana pesa mokwal gi chal kamago. Tigo maber, iwinjo. We wuotho mang'eny. Mana gima jogi wacho. Iwinjo. Men gima ka giwuok ni gitimo to ginyalo timo. Pok nyithindo gi pok owacho, jo Gen Z gi pok owacho lok katiba. Pok giwacho an pok aneno. In fact giwacho katiba nitie maber joge moketiyo katiba. Iwinjo. Koro giwacho dweche jumbe adek kanene mbui ni lok cabinet. Iwinjo. In fact samoro gidhi extend mag indiko ni nyaka joma gidwa ni gol. Posa no giko gik ma gidane tim an ng'eny gi ineno ka gin gik ma sensible. Wacho ni gol chikne tim kama, gol ng'ane tim kama, iwinjo.
an gole bang dalo machal kamaendi to nikech ker apano osechiko gik ang'eny to ok wachi koro giwacho ni ker ok wach adieri koro movement machal kama ka ok itang' to adieri en ni ogolo telo manyien pia ma kata joma ji neno gi jogi te omera president ma Senegal na komiya example ka president ma Senegal nchowuok ka ni kata ng'ado mose onge kosetiyo higa 10 gi wiye apana higa 10 e wang'e iwinjo eme notamre noluongo koro mogolo joka jela ni koro juwo piny oselokre president ma France ma sani miluongo ni Macron ni bende ne ji opogore ma jok moko left wing gin jok machalo Labour Party koro extreme left wing nitiere jonde bende right wing jok ma ok dwar weche migration weche jok ma dhi thuche gi gik chal kamago jok man gi racist wuok ka ng'ama iluongo ni centrist wuok en odwa riwo piny winjo ka piny obarore winjo noyombo matek winjo history ng'eny winjo jo England ne neno kata Trump kaka noyombi 2019 jo England neno gima notimore weekend mokalo iwacho ni waol ne wamiyo utelo jo conservative tu siku dhawa pogo neno tele wila bang' ya kayiga wadhi golu ne gigolo modong gi wabunge 400 gi odong gi wabunge 123 iwinjo ng'eny gin gik mabedo driven gi local grievances sani political crisis oge Kenya shida en ni joma ne telo ok timu tegno an ji wacho ni kochakore gi ker kadhi piny mane mnyaka gisol dong ji wacho ni jomoko wacho ni gidwa monda ahinya higni 2 kende to lweny osechakore ma ng'ato ji wacho mani ogol gi gin giwegi be giwacho ni higni 2 tin bipoko chopo kata higni 2 giwacho ni higni 2 tin mondo migi thuolo mondo migi los gik moko ok ing'eyo Trevor shida ma wasebedo go thurwa ka en ni ji weyo ni telo en yiero ka yiero bang' higni 5 ni koseyieri timatima gimidwaro kochopo higni odong' higa achiel tiwacho ni dwaro kendo tiwacho asegero kama asegeng'o basa timang'o gichal kamano iwinjo telo mar siasa en gima continuous oyieri kawuono Trevor onego bed ni gima ne idwaro ni iwacho ni ichako timo kiny tigolo report card ni higa ni asetimo kama iwinjo dwe manyien ma otama atemo timo kama uwacho ni osiepna ni endi mana keto minister ni kwalo aseriembe akel ng'ama in fact samoro penjo gi to miyauru ng'ato manya timo gik motegno iwinjo iwacho ni joga giwuoyo gi ji marach kaka an wuon aseneno ka jok matiyo ne ker moko wuoyo ga chaya gikiero wach ting'en kiero wach to chamo pesa ni nikech joshuru ni mochamo doge ni jogi wuoyo marach jogi pod bedo ko nango kata wabunge ne wuon kone senate ni jogi endi iketo marach giwacho ni nitie offices moko miyo budget ka iwinjo to gionge katiba me kas ni kokano benoko gole osa spend to wasebedo kwa gol karibu higni 10 macha oguru ni kas oge katiba gimiluongo ni prime secretary oge katiba mane adiri da en mana biro kapeyo da biro katiba na yawni gima cabinet en onge offices mopogore sana magi wacho mek minute giendi wacho ni sani ko wacho ni budget tin to magi nyalo dong kando magi nyalo weyo mondo ko wach ni kik men od ker gi jomo dong kik bed gi security gi chal kamago to budget mang'ongo momiyo gi ni samoro ko nyalo ko gidwar magi ko joge wacho correct gigi to ka koro watieko ni wach ni odhi rumo nang'o in kinene nikech en kamoro ma ji te wacho ni ji pok nonene kata mana polis kata mana jojeshi jo army modonje ndara ndalo mane gidonje ndara ne 1982 ma kata jomoko kuomo ne pok onyuol doneno ka ne gidok kendgi nikech gikia gima gidilo giwene ng'ato dola ko sirkal ng'ato ko sirkal onge kata polise mane goji ka doneno ka koro nyoro nyocha ne gichako miji chiemo nikech yamo loko siasa ka indi sana telo ma ker ni goni shida minyo bedo go maduong' en kikia na duini en nga aparo sama wueni jok mana sirkal ok na dui gin nga gikia aparo for a long time mane oteku mar Gen Z gi koso mane nyao margi bedo ni jatend gi malongo ma ji ong'eyo tonge mane kaka siasa lokore dhi mane siasa mambele ma ok bi kono ji ni an jarangwe nyaku yera jadala wajagem kura wajagem so what kura wadwa yedi kaka agenda ni seti pako hivi okay kura jajala kacho go dala
idwa timo setimo ibiro gi pesa bichugo ni akaje iwinjo jaka ji peji ke chal kama history iwinjo koro shida mantie kaka nene en ni ker poko ofwenyo ni nitiere yamo mopogore and pod onene ni kama chalo jakom nyalo konye. In fact ka chiegni gi Jacob Dako ni kik chak idhi wachno we wach ni endo los e wach joma ne sirkal okaw musik gi gilose ke gin okay anda neno ni kopo nege ogitang to mae gima kisungu new normal en ni jogi ok dhi we wach ni and gidhi endelea mabang' higa achiel kata jo bunge gini kata ministers gini karupuni ma gidhi onge ma sirkal be dysfunctional. Okay. Kuro gima ker nyaka tim wi jogi mane kikipare jogi goyi ni ng'ato jarabuon ng'ato ja Moloya ng'ato ja Thuru nikech joma ng'eny joma be goyo ko be ja Thuru gi be gin jo Kalenjin ng'ato ja Lugo kik donje ng'i shida kan ni chiko youths gik moko migi ka ok nyal miyogi to bed piny explain naneno ko temo explain e mbui to ne puro biro gi duond matek ma kawaida cha ndo weni ne rally iwinjo kane chiko jini ni ng'ata mot okwalo tingo musike we jogo ting musike ka wacho ni Kenya chik moro rach chik no en mar ok mari ero kamano kile sa koro ma wawango Eric Omoli no kile ero kamano nyakongo kodwa mbaka e chinro moro duol mane kamwa we mbaka ni an ka Nyasaye oyie to bro duogo kendo sa 3 kan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wadere sa 3